Nairobi e liare mar od bura kendo koro sani wadonjane twak kama intiere kar kae. Wachako di wakili Charles Midenga. Weche ma kamagi nitie en ageta mano mar neno ni tieki achudhe mantiere sectors mopogore opogore. Enya mano masukari mabende koro osekelo paro mopogore opogore. To mana pachi mapiyo ewi weche ma jatend piny Kenya nowacho kente ma imbo mar piny Kenya. Erokamano Cleophas, gima ne jatend piny Kenya owacho ok en gimaber nikech wan gi katiba to wan gi chike ma dhawo gi weche mag corruption kata mibadhi. Wan gi miluongo e chik ni the due process. The due process wacho ni ng'ato koyud ni en gi mibadhi tikawe titimo nonro kapok otere do. Kosetere do to iyale to kiyale ang'aya. Koro doe mabo wacho ni wayude gi keth kata ok wayude gi keth. Koyud gi ng'ato gi keth to nitiere kendo kang' michaki kawo kode. Kiwacho ni tere jela kata ochul fine. To seche mwatimo kamano ok onego bed ni waketho ratich ng'ato. Nikech kata ng'ato oyud gi ni en gi makosa, pod en dhano man gi ratiche. Koro weche mane ker mar piny Kenya owacho gin weche ma inyo oganda nikech mokwongo kineno katiba wan gi miluongo ni authority to gi functions mag ker. The authority mar ker achiel kuom gen wacho ni dhuluma ting wacho ni ker en ranyisi mar riwruok mar oganda e thurka. Tiende ni ker is a symbol of national unity. Ker kawuoyo kumora mora samora mora, nyanduat nyaka milambo, okinyi nyaka odhiambo. Oningo bed ni owacho weche ma kumora mora mantie karani gone kura karani gone kura kes ker en wuon piny. To ka ker wacho weche mabuogo ji to en gima rach kabisa. Mar ariyo kani neno kata mana kokalo chien kae wan gi katiba to katiba ne en gima ni migepe. Migao ka migao nigi tich monego bed ni timo. Emomiyo nwaye gima waluongo ni hybrid system, the Westminster model. Katiba mokalo cha. Then wabire gima iluongo ni pure presidential system. Pure presidential system mano bire ne en gi migao ka migao mwalungo ni independent institutions. Ma ker ok onego bed ni kier madhi nyaka tich ng'ama chielo. Wan gi the director of public prosecutions. Migao ma deal gi weche mar yalo dhano matero weche court on behalf of Uganda. Wan gi weche mag lo ni ethics and anti-corruption commission. Migao ma deal gi weche mag mibadhi. Yeah. Koro seche mowacho kamano no chiwo cards adek. Tienda wacho no en niya mokwongo in prosecute, in police, ker da wacho ni en police, to ker da wacho ni en prosecutor, to ker kendo da wacho ni en judge, to ker kendo da wacho ni en nyasaye. Kes ngeni ngima nyasaye machiwo te ema kawo. Ma ineno kata mana sani wan gi gik miluongo ni capital offenses piny. Wan gi miluongo ni murder, wan gi treason, to gi robbery violence. Chik wacho ni koyudi gi wechego ni ibiro sentence to hang. To kineno practice kech ratich mar dhano, ng'at mano hang mogik e piny ni neno choka. Attempted coup mano timore 1982. Since that time, kata wacho ni oyudi gi ketho adek go, tibedo hang, onge ng'at ma osebedo executed. Nikech waluoro ratiro mar dhano, ni dhano ok oyiene kawo ngima dhano wadgi. Koro seche ma wacho ni wadhi e polo, ni wacho seche ma nikelo introduction ni penjo ni to idhi e polo nang'o. Ing'eni polo kija dhi ke Gima. Elijah e buma mano dhi gi faras mar mach. To sani nyaka ikwongi iwewa itho kokinyalo dhi e polo kata dhi e mach. Koro mano tiende ni en gima iwuoro kabisa. To kuma mokwongo weche osebedo ka posore ne kata mana gi jalupne pile ka pile. To en gima kuodo wich to wang'o ich. Nikech wadwaro ker ma kowacho gimoro to kata ng'ano gone kura kata ng'ama nokogone kura acho ni ng'ane ma wuonwa